Dipone ko koro gilware pi gilepgi sama gilose kata jonyuol nigi chiedh nade mapek. Gima kendo ok mora ahinya ni nyithindwa gi iketo negi system moro kato gine guinea pigs itemo kodgi. Ingeni system ni dhi mbele. Jok mabedo frustrated nitiere kata nyithindo mawuok e mbalariany sani dropouts nikech system no. Ng'ama luwogi onge. Omiyo nyithindo gi kamana kaka wacho adieri gilware pi gi lepgi nikech kar mondo mi ne higher education department bed kod vice chancellors gi university administrators piny mondo mi giwinjre kendo gindik a circular malong'o ni kopo ni gima kama timore kaka chudo gikoni sache masani giwacho ni chudo mar admission gi registration go onge ang'o miyo gibedo charged matiende ni onge winjruok moro manoket ma ironclad yani ma clear ma ka ng'ato kalo to ng'eni mano odhi tok chik. Omiyo weche aina go omiyo dhi miyo nyithindo dhi bedo gi digni mang'eny. Inyalo yudo ni Cleo nyathi moro nyalo bedo ni noluongo Arambe oyudo kata na siling 18,000 oneno ni pesa ni tin mokanyal dhi godo kato en pod orito ibiro yudo ka nyathi aina no obiro koni kare we mondo mi gini odeko anadwa defer program na mondo mi achak higa manyien to gi kaka waseneno kaka somo dhi mbele to gi economy mambo mag economy bende dhi mbele chal ka gima increments gi dhi medo mana dhi mbele adieri this is the time monego beni sirikal kuwuok kopitia kwa mar CS to gi PS CS Ogamba to gi PS Nyangala kichene mine in charge bara education onego beni gi sani okonego beni gi ngol ni kuonde moko gibedo piny mondo gigol ka en communication moting'o kuonde te midware pesa e mbalariany magikoni ma nidware pesa ni wagolo oko ma nidware pesa ni nani malo waduoge piny kama kato pesa mar help monego beni miyo help en mar loan en hola onego beni gisenyiso nyithindo gi maging'eyo adiera tinde kaneno nyithindo chope college chope universities ni to ging'e kata ni hola chalo nade. Cleo ana kao boom kata iluongo ni help mokwongo Kisii manitie Kenya Commercial Bank akawe kapok anyono mbalariany akawe bi pesa ne machaka tiyo go de transport kadhi godo e mbalariany mate ni kele chon kech university onge ni nyathi makama oseluonge course makama nyingi nitiere list ok niko ka ng'ato dwa chako paro ni to dhi timore nade bagni mantiere kane akia ni jok madwa keto gikoni gidwa kelo change for the better but change ka okikelo kipange maber to dhi hinyo ji kich sani osebedo ko hinyo ji higa mokwongo sani higa mar ariyo higa mar adek ineno ka omedo mana hinyo nyithindo gi kaka gidhi mbele kich nyaka gichak implement 2023 2024 no dhi ma 2025 ni higa mar adek ne tiyudo ka onge kamoseriere kata matin gini dhi kendo ng'ikruok kendo gini dhi miyo nyithindwa mang'eny ma bith monego beni dhi tiegore ok kata e mbalariany kende kata na TVET ka idhi yudo ka gidhi koni kare we adhi amanyane kama anyalo timo gimiluongo na apprenticeship cha ni we puonjra tich ka yudo gimoro matin ipoka chieng' akonyora go nikech kumidwa nadhiye cha to onge kama dhi yude pesa madhi konya kato kendo support bende magwa ng'eni nyaka wawuoye wach mar bursaries moko minene kigolo ka jotendwa go onego beni gin mbele mondo mi gimbe gikony kata nyithindwa madhi e mbalariany ka ging'e ni nitiere gidhi golo negi kaka bursary no onego beni kaka sani en wach mane gisetieko chon kech nyicha ging'e ni nyithindo donjo ok ni nyathi moluong para ni nyathi moluong Pwani University to wuok Busia kodhi kuro kato kokiluonge ni ringi duogi koka wagolo bursary forms mondo mi ifil Pwani University midhi Busia one way ikaw bus kikimany weche mamoko kaka bus ok en pesa matin ne siling 4,500 to kisetieko mano kendo chako dok kato bursary no chieng' ichaki dhi yudo ka omi bursary mar 3,000
transport midhigo midok osekalo pesano mang'eny. Omiyo nitiere yot monego bed ni jotendwa konyo godo nyithindo. To gigi onego bed ni timo gi chon.